Winjo ka nying mar dhok mit no chakore gi sigana mare. Wawere kod mago. Paro mar chik ma higa 2023 matayo chenro mag lupo medo yudo dok chien bang' jokanyo sekta mar lupo monywando jolupo kod johand rech golo luoro margi ni paro mar chik no kidek thiro pith mar rech e nam Lolwe. Kaka Steve Biko lero, jokanyo e sekta no e kaunti ma Kisumu kod Siaya wacho ni piny owacho norem kawo pachgi motelo ne biro kod paro no ka koro gidwani mondo ruch oko chutho kata ruche oko chutho kendo chak chenro manyien monywando pachgi. Kinde ma kamati mar od bura mochung' ne weche lupo pacho ka dhi nyime gi kawo pach jopiny ewi paro mar chik ma higa 2023 matayo chenro mag lupo, parono medo yudo ohinga ni mar jogo manie sekta mar lupo ok nene kaka paro manyalo reso sekta no. E kaunti ma Kisumu, jokanyo e bod mar riwruok makelo kanyakla jopith rech e alwora ma nam Lolwe, Lake Victoria Aquaculture Association, wacho ni paro mar chik no chal mana gi ma 2016 magi wacho ni orem rango dongruok mag lony manyasani kod lokruok mantiere pith rech e piny mangima, wach manosir kod jowetegi e kaunti ma Siaya manoseyo od bura kuom rem somo pachgi. Gima wapingo ahinya en ni kade mae health kata education okasewinjo kuma parliament ma decide ni gibiro gi bill ma gidhi keto ni koro public participation to the line ministry kaka sani the ministry ma blue economy gibete tenge ka stakeholders moko ni gima gichiwo ilongo ni memorandum gichiwo ideas mondo odonje bill no okone kamano gima odhi kako nego dhi. Nitiere achiel ariyo mane nitiere e chik no ma ok kony japiny. An kaka janam maseche moko bende ok dhi nam, waseneno ni nitiere kaka jo national gi jo county government ok winjre, omiyo mano miyo tich matek mar mamiyo kaka jonam koro chandre gi kaka gitim development e sekta ni. Kamano bende counties ma ok okiewo gi dho wedhe to tayo chenro mar pith rech bende ywago paro mar chik no ka koro gisundo mondo paro no ruch oko chutho. So we also have the view that we should get two separate bills, one for fisheries and one for aquaculture. The aquaculture industry is very, very ready to help the Kenyan government, the parliament, to fix the issues, solve the issues, get our inputs. We are not destructive, we are very constructive. We want an all-inclusive bill. Kendo koro waneno ni pidho rech obed gi chikne. Kubed gi chikne no, bro miyo separation of powers and kendo kiluwa manyien gi paro manyien ma Kenya sani miyo koro wayudo kaka wayuto kendo wakelo thuolo mar konyruok in terms of employment ma joyudhe nyaka joma nyiri. Jakom mar kamati no to korka kore ne osingo ni pod gidhi nyime gi choko pach jopiny ewi paro no motel ne kete tim kowacho ni gibiro chiko itgi ne jogo manie sekta mar lupo, wach manosir kod jakanyo e kamati no Joyce Osogo. What follows after this is that we are going to compile a report on all the views that the participants have given, so that we write a report which is going to be submitted to Parliament, and then it will form part of the law. So we are going to try and incorporate all the sentiments of the various people. Gineno ne nitiere ng'ikruok moko e bill mamane momiyo be wabire public participation mondo migepe magiparo ni odong' oko mabilo kokwanyo mondo migijiwe pachgi kendo mondo bilo kwanyo. Magi timore sama nonro yango ni piny Kenya dwaro metric tons 600 mag rech higa ka higa kata doko ni nyalo mar Kenya kende ok chop lek makamano gino machuno mar omo rech kowuok e pinje maoko kaka piny China. Dok chien e kwan rech e nam Lolwe bende ineno kaka midhiero maduong' e kedo gi kech kod dongruok mag dho wedhe pacho ka. Odiochieng' makiny kamati no nego tach e kaunti ma Homa Bay. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wasudo nyakora Ramogi, jokanyo mawuok e pinje 22 manoketo kogi e winjruok mar kedo gi